Nawinjo kitajo moko kuom gwenge, samoro oganda wa diher mondo mi ging'e ni to kinde gi bende koro jokor kor lwasi wacho ni samoro koth nyalo biro moromo kendo meho moromo. Gin aluora mage mana kinyalo kwano moko kuom mago ma nyalo paro mapiyo? Aluora mage mowinjo bed ni oganda bede motang' kaluwore gi koth nyalo bedo mang'eny kendo kelo rochruok mag chenro mag gi kendo kata daro gi e miechgi? Yeah, especially jomodak Kano ka. Kano ka, jo Kisumu County ka, machiegni kod lolwe no, jogo to onego bed notang' obed motang' ahinya. Nikech seche moko koth nyalo muomo buywagi. Kata yo Imbo kirie yo Alego kocha, nitie kuonde moko ma bende bedo flooded. Jogo bende onego tang'. Kod Migori, nitie joma kunyo gold. Kijende moko makunyo gold. Nikech gold kikunyo to nyaka idonj e buru. Koro ineno ka lowo yot. Nyalo po nono koth nyalo muomogi bunyo kata ik e lowo kanyo. Koro ji lago onego tang'. To kendo joma dhi mako rech e nam. Nikech koth mar Nyanza en to ochakre afternoon to odhi nyaka gotieno. Kendo seche moko en koth ma iluongo ni kod thunderstorm cells. Thunderstorm cells go gin very dangerous. Gin ema gimiyo ga yie nimo. Koro joma dhi timo fishing diere ma koth ng'eny ni gitang'. Kod jomoko bende moyiero bet e tiend yien ka koth chwe in the afternoon. Polo nyalo goyi. To polo kogoyi to chances magi mar survival tek, nyaka itho athoya. Koro joma dhi chung' e tiend yien, joma dhi lupo, joma kunyo migodi, joma odak kusa gi yo Alego morie Usenge kocha, ber mondo gitang' ka koth biro mang'eny nikech koth nyalo timo negi masira. Kamano. Wuoye gi samoro jalupo.